chiegni e twak. Victor. Oyawre ahinya, an Victor Okelo, atudra kodu kowuok e gwengego ma Bondo, Siaya County. Machiegni e twak okinyi makawuono. Victor, in bende ine madagom mar mondo mi achak kodi kaluwore koda midhiero mane otimore kata mano juko jopiny mano e kar dak mar Mathare 4A e kaunti ma Nairobi kae, kama kaluwore kod koth. Iwacho ni koth makamano nochako mana gimoro saa 1:30 mano mar otieno. To kata kamano kaluwore koda in kaka jalony wechego mag aluora e kinde ma koth chwe, ji owinjo bende timo ang'o kaluwore ni masira manokelo tho mar miyo kaachiel koda nyithinde 2 en koluwore kod kidi makoro wanyalo wacho ni noruombore makoro odiyogi e ot kama ne gininde. Victor. Okay, mokwongo ago mos ahinya ne jogo moyudo chand kuom koth ma ochwe ahinya ni, mopogore kata gi jo Mathare kende. To wach Mathare ni en wawuoye kinde moro higa mokadho be koth ne chwe kama to ji ne nowito mwandu mang'eny ahinya. To gima nyalo wacho ne mana jogi kendo en mana ni sirikal mar Nairobi yudo ka okoloso system maber, drainage system mar Nairobi. Yudo ka koth ochwe kata matin to kuonde moko pi pong' kabisa kuom thuolo matin, daka matin kama pi osepong'o. Sirikal mokwongo onego kony olos drainage system maber. To jogo bende temo mondo gisudi kuonde man gi malo matin, giwe bede yani kuma en yani gibet sudo kuma ni malo ahinya matin. To yudo ka koro mabe tek, to emano nanyiso ji kata chon mokwongo cha ni katek ahinya to ji nigi delnigi, nikech onge ng'ama onge dalagi. Inya dhi dalau kamae seche ma koth chwe kamae ni, koro iwe gi midhiero, inya timo kata pur moro matin, inya time giki moko, project moko. Yudo ka ji mang'eny sani ng'iyo mana midhiero ni kende. To ji onego bed ni wayudo kata positive feedback kuom midhiero ni. Wateme uru tiyo gi kodhni maber. Koro yudo kaka ji hinyre, ji wito ngimagi, ji koso tich. Yudo ka mama koro kata mauso ga oko kacha ok onya uso nikech pi odhi gi kuma ouse gani. An anya kwayo mana joka Nyanam, wabeduru motang' sani, wabeduru motang' kabisa. To kineno gik moko aila ni, inya wuok kata bet ka watni moro kata ka ng'ati moro man ka maber mondo warit midhiero ni orum mana kamano. Iwacho kanyo makare ahinya, mane momiyo okinyi makawuono bende wantiere kod Dominic Arodi, director